Nyakoromo gi Ajwang', Juma ni wuoth okela kamoro ni West Asembo Ward, Gangu Village, man bende ni e county mar Siaya. Odiochieng' ma kawuono wadwar ni wawuoye kit pith mar olemo mar avocado. Ka bende thuolo ma bende wan godo kawuono ni wan gi japur midendo ni Pamela Okelo. Pamela Okelo en japur man gi lony korka olembe, en owuon opidho gik mopogore e puodho, en gi oganda, en gi njugu, en gi olemo kaka rabolo. To odiochieng' ma kawuono ni wadwa wuoyo e kit pith mar olemo mar avocado. Kamoro amora ma intie yena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile. Luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Arwaki. Erokamano, adhi nade? Ayawre ahinya mang'eny. Ingima maber. Arwaki Asembo West. Dala mar Kokelo ka. Arwaki kaka japur ma Gangu Village. Apuro gik mise wachogo. An gi rabolo, an gi mawembe, obedo drafted, an gi avocado, apidho paipai. Bende maduong' ajapur mar cham. Sani an goduma. Obe pok ogole puodho chung gi sachigi. But kawuono ni twadwa wuoyo wi avocado. Karibu. Erokamano. Arwaki mang'eny. Daher ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gweng' mane ma wantie tang'o ma kawuono wawuoye kata wapuonjo jopiny. Kuom nyinga iluonga ni Pamela Atieno Okelo. An miyo mokendi e gweng' mar Asembo Gangu, West Asembo Ward. To ma an e puotha. Ajapur mare avocado. Sana sana pidho lembe mang'eny, but kawuono ni to awuoye wi avocado. E wi avocado man go e puotha kae, an gi aina ariyo mar avocado. An ga aina mar kwete to gi aina mar has. Avocado ma an go gi gin avocado moro mobedo drafted, ok gidong maboyo. E puodho man tiere go kani an gi avocado sidienje 3 mana achako go, ase pono didek, gin gisetieko higni 3. Kama chungi koro sechegi an gi avocado mosetieko higni 2 kendo gisechako nyak. E bathe man kanyo no an gi mosetieko higa 1 ma gin bende by next year gichako nyak. Erokamano ahinya. Daher ni nyis jopiny kata inyalo leronwa ni en mijing'o mane kata motivation mane kata ang'o manomiyi gombo mar pidho kit olemo mar avocado ni? Kapok nabiro dala kane an Nairobi, to olemo mar avocado nahero. Okonya, anya chamo kode alot, anyalo wiro kode mkati, bende anyalo chame chama kaka fruit. Koro kana biro dala kar kae, to ok na anyal bedo gi avocado machiegni machamo. To en ohala manatimo ka Nairobi kucha, naware tause, menang'e berne. Koro kana biro kar kae, nikech kucha nawero nadhi kawo avocado piny Kikuyu ni, koro kana duogo koni to nagombo mondo apidh avocado. Miyo napimo lowo ni mayudo nober gi avocado. Mokwongo napime. Kana tere mopime to yudo ni avocado nyalo dhi kode maber moingo lembe mamoko. Omiyo nomora mondo apidh avocado. Koro an gi avocado. Erokamano ahinya. Ere kaka iiko lowo sama idwa chako pidho avocado ni? Puodho ni mokwongo nakwonga pure gi dhiang', bang'e tachako pure gi lweta. Makonyra kod jolwedo. Akonyra kod jolwedo mar loso lowo ni. Avocado ok dwar pi mang'eny, odwaro pi ma moderate. Koro miyo chuna ni mondo mi achoke. Kineno lowo ni tinyalo neno kochoke tuta kaka mag rabuon ka. Tachoke nikech avocado ok dwar pi mang'eny, odwaro pi mane diere. To tiende kopo ni koth nyalo chwe, puotha ni odhi karidre. Koro ka pi kucha kabiro kama to dhi kod pong'o tie avocado. Omiyo achoko lowo, koro yude gi piny. Okadho gi piny ka to donjo, okonyo avocado kamano. Ka pi nyalo donjo ni avocado mang'eny, kopo no kuny buche kaka yiende mamoko, to avocado tow. Gima temo kwayo, kata obedo ni apidho avocado, tagombo ni jirendena molo Asembo
wabed ni asembo kae chon ni iwacho na asembo piny maber ichame mawembe. This time round piny osechange, onego bed ni koro wapuro avocado. Omiyo arwako jowadwa moko bende pur mar avocado mondo wabed gi avocado mang'eny ei Gangu Village kata ei West Asembo Ward. Nikech yuto en olemo man gi yuto. Puothani adoye diriyo e higa. Bende atemoga ni e diere ka spacing modongi space gi apidhe oganda. Koro akomo oganda sani uchiegi kako osetiek do kamae ibiro pure mana gi lwedo tikomo oganda ka koth chwe. Koro seche midoyo oganda tidayo avocado. Manyiso ni timo ne intercropping. Koro kasegolo oganda go kendo tidogi doye kaka ineno doye sani ni tiketo ne manyiwa mar dhiang'. Kabiro romo second season mar ariyo kendo koro kendo idogi pure kendo adoga komo oganda iye kae. Mano oganda kendo dum ok nyal kome iye, gimoro amora ok nyal kom, mak mana inyalo ket njugu kata inyalo ket oganda. Erokamano. Ane ng'at ma samoro nigi gombo mar pidho kit olemoni. Inyalo nyise ni gin ang'o monego bed kong'eyo kata ka oritre godo kata ka pok obedo gi paro mar pidho olemoni. Mokwongo nyaka ibed gi puodho mamari, nikech en gima dhi at long term. Ok inyal bukri ni kodesa puodho ni chulo ni biro chulo bang' kolemo osenyak miuso. Lowo ni mamara, ok akodesae. One akwayo ni ng'atno magombo ni mondo bed ni japur mar olemo kaka ma obed gi puothi owuon mamare moko haya. To kiseyudo bedo gi puothi no to nyaka ipim lowo miyud ni lopino oromo gi pidho avocado. Kiseyudo mano tirwaki e pur mar avocado. Arwake e purno mar avocado. Nikech olemoni nigi yuto. To mak mana ni iikri nitiyo gi compost manyiwa. Ok inyal dhi ng'iyo ne mbolea mag duka. Nyaka ing'iyo ibed gi compost. An gi maga matin, an mana gi rombe to an gi dhiang' achiel, but adhi ga matutni nyaka koro ang'iepi kuom jirende. Ma kaka sani miolo nigi sani ni nyaka ti kod pickups 4 ma olo ni puodho ni duto te per season. Koro mano wach mantiere. Erokamano ahinya. Olemo mar avocado ni otimo maber e kor lwasi machal nade, climate aina mane maber golemoni? Avocado ber kode kama koth ok ng'eny ahinya gi kama chieng' ok ng'eny ahinya. Otime maber. Kaka koro seche gi donge neno ka gigolo maua. To giikre nikech koth koro chiegni chwe kendo. Ka koth biro chwe to yudo ka giseliero. Ka koth dhi ni rumo ni to gin koro gisemachwa, koro wapono. Kaka wapono dwe mar 3, wachako dwe mar 3 nyaka dwe mar 9. Avocado donge neno magi oliero to mahua wuok. Ok inyal pono gi to wi yath dong' nono. Ipono to moko biro. Koro mane berne. Ne ng'at ma samoro dwa chako pidhe mokwongo, inyalo yiero ne kidieny mane ma in iwuon samoro iseneno ka timo maber mondo chak godo? Nikech magi ma nyalo golo mbakgi, awacho na pidho variety aina 2 ma antie kod has to kod kwete. E sama nachako gini pok tayude pesa mabup, but an gi geno nabo yudo. Tan gi geno ni kopo ni in gi pesa mathis kabisa to nego bed ni in gi 20k for start kopo ni in gi lopi wuon. Koro mane nyalo ng'iyo go kodhi, kech kodhi ok wayud Siaya ka. Kodhi wagolo oko. Koro mane nyalo chako kata pidho tiel 10 moko. Nikech mondo mi dhi Murang'a miduogi mibi pidhgi, kelgi mipidhgi, nyaka ibedi gi 20,000. Ka nichako in iwuon, inyalo nyiswa ni nichako gi yiende adi? Nachako gi 25. To nikech spacing ne pod spacing ne rach, minya golo row achiel. Koro adong' gi 20, agolo 5, adong' kod 20.
Gin ber mage ma in iwuon kaka japur e kinde ma bende isebedo kipidho olemo ni inyalo nyisowa kata inyalo wacho ni iseneno chakre ni chak pidho olemo gi nyaka sani? Gima aseneno mokwongo, avocado awacho ni nitie gi pesa. Ji ohero aina mapidho ni kendo dware en gi demand mamalo. Ji dware. Masama onge tipenja penja ni sani pok gitegno, sani pod ok gichiek. Koro amor kode. Mar ariyo, ok odong marabora. Moro machuno ni ka ng'ipone to ogore piny to barre. Gin gichiek, ginyak machiegni mipona pona gi lweti titimo nadi. Ikete kikapu kod idhi usogi. Mano achiel kuomgi. Ma mogik e wiye man ne apone twice na anyalo chako pone dwe mar 3 nyaka dwe mar 9. Miyo pesa bedi ofuka sate. Bas mar ariyo atime kan machiegni gi ot, komona timo giga mamoko. Amomiyo awacho ni apuro oduma, apuro rabuon, tapuro muogo be neno next ni, tapuro njugu. Ta an gi pith mar rabolo bende. Koro komona tiyo tijena mamoko. Mane. Daher ni nyiswa ka diponi bende nitie kony mora mora ma iniwuon iseyudo koya e county government mar Siaya, kata ka bende un gi riwruok mar jopur ma bende samoro nitie alwora kae. Agomba kony no ma koponi anyalo yudo kony mowuok e migawo machielo, tanyalo medo puodho moro. But mae to pod atimo gi pesana. Tagombo. Nikanyalo yudo migawo manyalo mako lweta e ohanda ni, tanyalo mor. Mana kamano janeno marwa, watieko kidieny mokwongo mar chenro ma juma ma kawuono ni. Adwa na nyisi ni adwa ni kaw dakika moko machuok wadhi e yweyo, aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Gino gidwa tiyo factory mari Mr. Randhawa. Joma pachgi tin paro machalre. Temane wuoyo kodgi. Tiyo gi masindego biro bedo mayot kuomgi, to kendo gibiro yudo pesa mang'eny. Ang'o ma gidwaro? Thuolo mar tiyo tijegi. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa gori. Adwa timo ni manda mano maduonge kibong'eni ano. Mama ilika police team ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibra timo what? Waluong ne police. Yes, ajuri. Stop it. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach. Sachiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo kaka wuono adwa na par ni antie West Assembly Ward, Gangu Village, County mar Siaya. Odiochieng' ma kawuono wawuoye kit olemo mar avocado. To kidienje ma bende kawuono wadwa wuoye. Ang'e ni gombo winjo ni mating'o ni to nyalo bedo ni en kidienje mage. Kaeto be wadwa ng'eyo ni gin arita mage ma bende ng'ato nyalo bedogo kata nyalo timo kata nyalo rito godo puodho kama ka oyud yuto makare. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo mar pur gi ohala. Harvesting, wacho ni magi se harvest didek. Se chamo gi didek. Wasepono gi didek. Kaito magi gin moko man ga gini ni ka. Di mo. Mo. Kaito salty. Gina mile. Trap me wacho ka banero. Kata ma osechako nyak maber. Trap moro be ni wuoye trap ni. Koro inya nyisa gimomiyo keto trap ni ka tang'o miyo en mana kigdonje puodho to moko kato nie puodho. Trap ni gimomiyo bedo ka osavu kuonde ariyo.
oserve ka kich, mostly ka kich, to kod i avocado. King'iyo iye kae, biro ineno oguyo madongo dongo go. Gin gichamo pedni mag kich. Koro ka gisedonjo ei sanduk kacha, to gi interfere kod pedni, to gimiyo kich dar. Koro gin magidong' ka ginyuol ei sanduk. Koro miyo akete ka kama center mondo mi kech gotieno godhiambo tamoke. Sani to choko mach, abiro romo godhiambo tatimango. Amoke koro liel. Samo liel no to futia gik mineno makoge. To donjo ka. Pigini en pi ma kawaida, mak mana ni gimomiyo koro gigi moko ka kendo tho, atone mo mar salad. Ema ne iye karkani. Koro everyday gokinyi tabiro tapuko pigno, ang' godhiambo takelo pi, atone mo, tamoko mach. Nikech already koro mach osechokre. Mach osechokre, koro liel the whole night. Koro gokinyi ta akete alore, to choko mach kendo machielo kendo ang' godhiambo kendo ayar kamano. Koro trap mamoro ndo mano to mako mna gik aina ya pino. Koro en maen kanyo. Omato mako gimoro amora. E berne. Kamano. Koro ni wacho ni wan gi traps mopogore kari kae. Achiel kuomgi en ma aina ni, gimoro misiemonwa mar solar cha. Koro inyalo leronwa kata inyalo nyisowa pogruok malich ahinya kind traps ariyogi, aeto ichak inyiswa ni rangi marachar mantie yieni, ang'o miyo yie ni iwiro rangi marachar? Abo kuongo gi trap mar container ni, nitiere gima wakete iye ka. Madum mang'we ng'ar ni kute ma interfere kod olemo mar avocado. Koro gino kubiro kae mondo miyo ochuo koro lembegi, to winjo tik gini, to chune ni nyako donje i container ni. To kose donje i container no, to gino en gima harmful ni ngimane. Koro chune ni nyako tho. Koro kodogo wuogo oko, makata ka sechegi abiro golo moko ubro neno mose mako mose tho kanyo. Koro gino gidogi timore nado gidogi wuogi. Kwa chope trap, wan gi trap bende machielo ni marachar ni, en obende en kod sticker iye kanyo. Makoro ka gibiro to gimoko kanyo ok giwuogi. Koro donja kanyo to kwamo. Koro kodogo wuogi ai then otho. Kwa chope rangi ni wabiro nikech chieng' kod biye lopwani nigi biye mang'eny maluwo kor avocado. To ka gichamo kor avocado, to avocado tuwo. Koro miyo wakiko lime kod rangi, en rangi ma kawaida mana ma inyalo wirgo kata otni. Koro lime no kwasekete to mako kor gini motegno. Koro en watime twice in a year, wawire e diere ma chieng' wuok ka dwa chako rieny kama ka koth osetieko chwe, to nyako idoyo ta iwire aito iketo ne mbolea. Ma en manyiwa ma organic, to ok wati gi mag duka. Mane gi mwato puothwa ni watiyo gi gik kienyeji te. Erokamano ahinya. To koro kwa wuoye spacing, nikech aneno ka bek puodho ni oler kabisa, aito baneno ni nitie nafas. Ini wuoni nyanyiswa ni sama ni iketo nafas ma kind avocado nigi mano en 7x7. Kia kanyo kibiro ka, kia kanyo by ka, en 7 meter. 7x7 meter. Mano ni watimo kamano nikech avocado gi ka gibiro dongo, gibiro bedo madongo. Waneno ni gibiro timre nade? Gibiro bedo gibiro bedo momakre. To ok onego bed ka inane momiyo nwa keto spacing malach mondo mi kata komakre to kik omakre zaidi manyalo kelonwa kendo chandruok kor kalema moko ma nyalo biro dwaro dak e puodho ka kaka kwach gik ma kaina go eko. Emomiyo watimo spacing mar 7 meter by 7 meter. Erokamano. To ginang'o gin arita mage ma ini wuon kaka japur isebedo kitime puothi kae kama ka yud yuto makare? Arita matimo ni puotha ni Nyasaye osekonyowa. Pok wabedo gi jok makwelo. Gima arita mwakwongo keto mokwongo wapidho yien aluora mar puodho ni mondo mi obedo ni seche ma olembe gi chako golo mahua to yamo keche ka yamo kudho to lwaro mahua, to mahua ni olemo. Koro miyo watemo mondo wapidh yiende along the fence mondo mi ka koth chwe gi yamo
to geng'o gigo yiende go geng'o yamo ni avocado gieki. To widhi jokuoge to pok wabedo gi jokuoge. Pok gichako kwalowa, pod wasedhi maber. Jirani osedhi maber kodwa, kata joma kadho nikech wan along the road. To pok ji oluoro donje puodho ka mondo kwel. Koro korka challenges mag kuto pok wabedo. Challenge mwanyalo bedo go en mana mar pi. Nikech kaka koro sani koth chwe, koth oserumo. Koro seche gi waonge gi pi. To avocado dwaro pi ma at least moromo. Koro wa plan ni next time kata higni mabiro ka wabro chako konyo bohol mondo wabed gi pi mwabro rito go puodho ni kadiere ma chieng' wuok to koro watiyo gi pi mar bohol no. Wa plan for it by next year. Wach moro be ma samoro daher ng'eyo en niya, to wawach ni sasa kaka sanie kionge pi, in iwuon igolo pi kanye, un ga aora machiegni koso un ung'iyo pi koso timo nang'o? To kuyiende gi piny kanyo, wantie gi pi. Koro wan gi kijana moro mwaketo ga mamunwa pi, matimo go drip mineno gi. Koro okelo pi to le daram, e iye ka, to koro watimo go dripping, ni avocado mapotindo, kaka koro mineno mae. Aina mae. Aina kaka koro mae. Koro mano watimo dripping nikech liet. Koro gin nyocho magino timnegi ga piny, koro pod gitindo. Pod ok gimako lowo kabisa, omiyo ka chieng' rieny mang'eny to ginyalo tuo, omiyo wachuoni gi pi. Erokamano ahinya. To korka chiro, inyalo wacho ni chiro mar avocado sani chalo nade alwora kuma wantie kata e gwenge ma in samoro itero e avocado, koso in ga gi jogo ma bende bira to ng'iepo e puodho kae? Avocado ni jok mabiro nyalo biro ng'iepo e puodho kata nyalo tero chiro. Achiel auso 10 bob. To kapime kilo, to kilo achiel 130. Manyalo ting'o avocado 6 kata ka ng'eny ta 7. Koro pa kilo 130. To achiel 10 bob. But jochiro to biro. Ginyalo biro e chiro e puodho ka to giwero kata opoyo go yomo ma gi puodho ka watero e chiro. Jowar kawo ka dhi uso oko. But gima agombo ni onego bed ni majirani. Aiya sembo ko wagombo ni wabed gi avocado mang'eny puodho achiel ni. Wabed gi avocado, jopur ji ochiwre mondo gibed gi pur mar avocado mondo wabed kode mang'eny. Avocado nigi pesa, ok onge gi pesa. Watarajia gima duong' e higni 3 mambele wakagi e avocado gi kalore ka kiwinjo ka wuoye. Erokamano. To iwacho ga ni avocado nigi kidienje mopogore. Kari ka e puothi ka in iwuon ipidho mage, to ma ng'omyo ni yiero ni pidh kidienje ma in iwuon in godo? An gi avocado kidienje 2, an gi Hass, to an gi Kwete. Always onego bed ni ng'eyo ni nitie siri moro, ni nitie gima dhako gi madichuo. Mane mantiere kind Hass gi Kwete. Iwinjo? Koro gikonyre e diere ma gigolo maua. Koro kanye momiyo abedo gi Kwete, tabedo kod Hass. Ei ma piny kande an mana kod achiel. Pogruok bende nitiere kuom Hass kod Kwete. Nitiere ma kimulo dende to smooth, to gi marafu. Mane kind Kwete gi Hass. Koro nitiere ma smooth, Hass. Kwete rafu. Koro en okonyo e seche mag seche ma mahua mano. Koro mane momiyo apidho variety ariyo go eko. Dina beda gachiel but gikonyore tich. Erokamano ahinya. Koro miting'e lweti ma inyanyiso ni en kidieny mane? Kidieny man go ni magi Hass. Hass. Koro joneno mae kaka Hass chalo. Iwinjo ka wacho ni pogruok malich ahinya ma bende nitie kind Hass gi Kwete en Hass en rough. Kimule kama kata kinene tineno ka gima ok en ma smooth ahinya. To Kwete to ni smooth. Dong mane? Koro magi. Koro wach ni avocado kawo kinde marom nade puodho, to ginang'o kata inyatero wa okenge from kaki ikolo, kaki pidhe, gin kodhi mikete seedbed koki pidho e puodho kositimo gi nang'o? Maga mapidho gi ne okadho e seedbed. To nikech wang'iyo gi ka giwuok oko, wagolo gi Murang'a. To seche ma gia Murang'a no, wakelo gi kod mtoka nyaka ka gisebedo drafted. Ka gichopo kar ka to gitieko 1 week mondo ging'i gi environment maka. Bang'e kore kwa pidho gi.
onego ine ni ochok lowo e tiendegi. Dong ineno kochok lowo. Koro kako ochok lowo, kaka ineno avocado ni ochok lowo ni, ochok lowo nikech avocado ok dwar pi mang'eny kabisa. Odwaro pi manie diere. Koro ok wakuny bur kipidhogi kaka yiende mamoko. Gin wachoko nigi tuta. Kwasechoko tuta kamano, to wayaro tek wapidhogi. Mantiende ni koyudo pi mang'eny, to tiende tow tayo tuo. Koro emomiyo wachoko ne lowo machal kama. But gweng'wa ka waonge gi kodhi wagolo from Murang'a. Erokamano. Ma gima kit pith mar olemo ni isetimo kuom kinde marom nade? Puodho ni trial mambelego osetieko 3 years. Awacho na asepono kuom didekno. Gin kisetieko 3 years. Kama wantiere ni osetieko 2 years. That side 1 year. Side ma poyo nitiere no nigi 1 year. To kama wantiere ni nyaka malo kacha nigi 2 years. Koro ma kit ohala minyalo nyiso ng'ato ni nigi yuto en gima onya timo to neno ka lokruok bede ngimane koso. Mang'eny. Nikech kalore gi kaka gweng'wa kae oonge mang'eny, an gi geno ni an adhi yudo pesa moingo jowadwa mapok ong'eye, but onego bed ni ong'eye. Emomiyo agombo gi arwako gi e purni. Namba na mar simu en 07 14 11 75 75. Nyalo nuo kendo king'iyo kamera 07 14 11 75 55. Ageno ni chenro makawuono konyi in kaka jalno mabende samoro nigi gombo mar pidho olemo mar avocado. Achiel kuom gigo madaher ni ng'e kuom olemo ni en niya, iwacho ni en gi fiber mamalo mabende konyo e dend dhano. Mar ariyo iwacho ni potassium mabende yudore e olemo ni ng'eny moloyo potassium mabende yudore e olemo mar rabolo. Mar adek iwacho ni gram 7 mar olemo ni e avocado achiel to odiochieng' achiel dhano onego bed ni bedo gi at least 27% mar fiber e dende. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa SMS kitiyo gi namba wa mar 236000 kata inyalo oronwa ote kitiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Karuoth oyie wachak warom manyien. Luonga ni Alori nyaka Black. Oya gweng' mar Gangu oriti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.